Kadwa wacho sigana mara dibed mabor, tadwa na wache mana matin karure gi sama wan godo. Kenya kaendi adak e dala mar Kisumu, kendo natimo ohala mar lewni, nan miyono mane timo ohala. Lewni mage? Lewni mag mtumba. Kanoromo higa mar 2015 mane dwe mar auchiel, nayudo osiepna achiel mane ja Kenya kaendi, to ne Ruth Nyasaye noloso no dak, nodhi okende East Africa. Koro nwaromo e Facebook. Kane waromo e Facebook, nyakono nang'eye through nyamera matin. Koro kinde go nong'eyo tich mana tiyo, samoro koduogo Kenya ka, to nong'eyo na uso ne lewni. Odiochieng' moro achiel nowachona ni waigi moro nitiere e dala mar Malaysia motedo ne ja China e piny mar Malaysia, to gin koda duke miuse gik moko e piny mar Malaysia, to gidwaro ji 3 ma e piny mar Afrika mondo bi otinegi. To pile ka pile ing'eyo ni piny mar Kenya ka wawinjo ni dhi tiyo abroad, dhano bedo koda mor e chunygi. Nabedo gi mor e chunya ka naneno na dhi tiyo abroad. Kendo pesa manonyisa ni dhi chula, ka nang'iyo gi pesa mar Kenya ka, to nayudo ka pesa no duong' moingo chudo mar Kenya ka. Niloso pesa di kama e ohand mtumba, to nosingi ni pesa di kocha? No, ohala mar mtumba pesa manosingo na nok nyal chope ohala mar mtumba kabisa, nikech ohala ni chien piny Kenya ka. To owuon nowachona ni kama nadhi tiyeno ni dhi chula siling 3,000 e dwe. Te 3,000 mar pinyno, king'iye piny mar Kenya, en karibu 120 mar Kenya ka. Koro nang'i neno ka pesa no ne pesa maduong' mane nyalo konya. Kwanda managoyo kaka ng'ama miyo mane nigi nyithindo, naparo ni ka wuok e piny mar Kenya ka, ma dhi adak oko kata higni 3, taloso gimaloso, adhi yawo kara mar ohala maduong', kata nyalo timo gimoro maduong' manere. Koro nabedo gi mor manawe oda, manawuok kana dhi e piny mar Malaysia. Koro seche manadhi e piny mar Malaysia no, nyako no nomiya parcel manomiya. Chien ka iwe familia mari, nyithindo. Awe familia mara, ka familia mara bendo mor na yudo tich. Nawe nyithindo, ma nyathina matin ne en higni 3. Koro seche manawuok ka mor, ka ng'eyo na dhi tiyo. To kare tich manadhi tiyo nopogore gi gima nie pacha. Seche manawuok ka nomiya parcel. Kanomiya parcel. Ogi Kenya ka? Parcel nomiya gi East Africa. Nawuok e piny mar Kenya, tadhi ode. Kadhi ode piny Mano East Africa piny mane? Piny mar Nigeria. Kana dhi ode piny mar Nigeria, odak kamoro ni Lagos, to ne odiochieng' manonego bed ni adhi e piny mar Malaysia, mana tieko ndalo 2 e ode. Katieko ndalo 2 e ode, odiochieng' mogik makoro onego bed ni adhi e piny mar Malaysia, wane kode mtoka achiel kachiel gi jaode. To jaode wachone ni jaoda, poga winjo kiwacho ni osiepni parcel monego bed nomiyo nyaminwa kochopo e piny mar Malaysia. To jaode nyisa ni osiepa, waywa nyocha nonego bed ni adhi limo. To nikech ine mikwongo dhi e dala mar Malaysia, waywa no nyocha nyuol, en gi nyathi matin ma newborn. Koro in ma idhi Malaysia ni, anyiew gik newborn things, madwaro ni mondo mi ikowne waywa. Maendi ka une yo dhi e airport? Mano yo kwa dhi e airport, kodong' karibu dakika 15 wachopo e pab ndege. Koro ambe nikech pacha ne onge gimoro, kendo nokanyal paro ni nitiere paro moro amora mane gin koda jogi bende no ka gima gin osiepeni. Gin joma beyo, kanane odgi kanyo walemo, kata sama nawuok ilemo na ka wawuok. Koro naneno ka gin joma beyo. Koro seche mochiegni chopo e airport, ka nowacho wachno, onge pingo moro amora mana nyalo pingo, nikech gin e jomomiyo yudo tich. Ne gichalo ka agent maker mogole piny mar Kenya kaka tere piny mar abroad mondo mi adhi ati. Koro seche mane wachopo e airport, bag ne nitiere manokete boot. Ana wuon kana wuok e piny mar Kenya ka, nan koda suitcase mara achiel maduong', koda handbag mara matin moting'o simbe na gi documents meka, nikech nang'e na dhi e tich. Koro kwachopo e pab ndege ma piny ma Nigeria, to negi lor magigolo bag e boot. Bag no norang malong'o e piny mar Nigeria. Kano yawo i bag, nitie mana gik nyathi mayom manyuol. Moting'o chupa maduong' gi gimoro amora, oting'o lep nyathi, gimoro amora madibed ni mag newborn. Kendo nachako safar, ka mor, chunya ne mor.
Kana chope piny mar Malaysia. Mano koro in go sike ariyo, suitcase ni to gima gimiyi. Suitcase na gi suitcase ma gimiyani. Kata sama ni cheko to gichung' kicheko suitcase ni. Magine magikete mesa kama ni icheke ni. Koro kosetiek checking nyaka jogo ne ranga joma ne cheko suitcase go to ging'iyo dendani to giwacho ni in gi lewni mag newborn mabecho manade, nyathini en nyathi madhi winjo maber manade. To amba buonjo kodgi nikech chutha nang'e ni en lep nyithinde momiya na ting'. Pacha onge gimoro amora marach. Koro kachope piny mar Malaysia to kochek bag mara nocheke machine. Malaysia gicheko bag diriyo. Icheko bag e machine tichak icheke e mesa machielo. Iyawe kore kigolo gik moko. Koro ka nochek bag na e machine, bag na ne ber. Bag ni be kocheke e machine to bag ni ogolo sound moro mopogore. To kogolo sound moro mopogore to girango wang'a to gitere mesa. Koro kane wachope mesa kacha to kirango bag ni onge rach. To ka girango bag ni gigolo gimoro amora ma iye. Koro machielo momiyani to gigolo gik moko te manie iye. Gituoke kende machine mondo dhi opime. Ka nogol gimoro amora manie iye, bag ni ne ywak kendo ka golo sound ma light ma red. Manyiso ni nitiere danger. Koro omil ma pogore. Ywak mare no bene buoga. Koro gie seche go ema ne giwuoyo koda to thothne pinyno ok ging'eyo wacho dhok ma kisungu. Ng'enyne ne wuoyo koda gi dhogi. Koro ok nanyal winjo wach gima ne giwachona. To napo ka mwindi moro achiel nobiro ira temo chako wuoyo koda gi dho kisungu to penja ni to ne dhi kanye. Tanyise nabiro tich e pinyni. Ibiro tiyo tijang'o. Tanyise nabiro uso e wholesale machalo kama. Tagolo documents ga mane bag. Tamiye. To kamiyo gi documents to ging'iyo to ginyisa na dieri dukni gi nitie 4 kaka iwachoni. To wuon gi bende en ja China ma pinyni. To wuon gi pogne wawinjo ga ni kawo ja Afrika kowuok oko biro ndiko tich ka. Mar ariyo kata ja ode ok en ja Afrika. Ng'ama wacho ni ja ode Afrika tanyise ni agent mano yudo na tich mondo mi abi ati e pinyni. Koro ginyisa to agent no ni kanye. Takawo namba tamiyogi. Koro ka simo ywak mano pok gi golo gimoro amora e bag. Ka simo ywak mondo mi gigoche ne nyako no, jal mano ora kowuok e pinyni, to nomako simo piyo nikech chal ka gima ne ging'iyo sa mana dhi chopo gode piny cha. Koro komako simo to luonga mani Faith isechopo. Tapenje mana ni tapenji nyarma bag mani miya mana moting'o gik nyithindo ni. Sani ka kori gole machine to ywak mana mopogore to jogi penja mana penjo mang'eny ni. Ang'o manie e bag ni? To nyisa ni onge gima nie bag no, kik ibed gi luoro. Koro kambe kako makoro owacho ka jogi winjo. Owacho ka jogi winjo nikech sama go simo to jogo keto loudspeaker. To jogo nyisa ni kik iwach dhogu. Wach dhok kisungu, dhok monyalo winjo. Mano muindi manyisi ni nokonya mondo mi ong'e adieri mar wachna kama no aye. Koro koduoko kamano to muindi no kawo simu to chako wuoyo kode. To muindi no penje ni in gadier ni bag mimiyo mamani no bigode pinyni onge gimoro amora iye. To wacho ni an gadier ni bag no onge gimoro amora iye. Unyalo range mondo ung'i ka nitie gimoro iye. Mama no ang'eyo. Mok anyal miyo mamano gimoro amora marach. To muindi no wacho ni oyo kik wadhi ng'wech. We mondo mi wamuk bag ni mondo mi wacheki. Nikech yo mano kan godo yedhe go iwe ni jogi dhi kuonde milose bege ma kisungu wacho ni industries. Oa factory kosekete chuth. Ok di ng'e. No bedo hidden ma ok di ng'e ni en gi kar kanye. Koro joka nigi lony mamalo mar rango gini. Koro nochuno jogi ni mondo mi we communication mani communicates godo kodgi. Koro mondo mi okete e cell kanyo ka gimuko bag ni mondo girangi. Koro seche ma gikete e cell no gimuko bag mondo mi girangi. To giyudo ka bethe bag koni koda koni no kane yedhe go. To gigolo to gitang'ona. To ginyisa ni wang'eyo ni gini ok en mari. To ng'amo ori ni we wateme go ne simu kendo. To koro kendo kichaki go ne simu to koyudre. Nodhi oloro gimoro amora mare. Ogo mteja ma koro koyudre. Koro ade madong' e gino. Mane momiyo nayudore jela. Koro